Jatend piny William Ruto oseyo gai mar Azimio Raila Odinga ewi kwedo loch mare kod sirikande. Ruto mane yango udi mabechgi kata manengo gi yoti kar dak Mashauri Moyo owacho ni piny owacho mare ne oyier makare kendo winjo migi thuolo mar tayo tijegi. Chris Owino nigi mathoth. Na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Egino manenore kaka duoko gai mar Azimio Raila Odinga ewi weche mane owacho ni ok oyango telo ma jatend piny Dr. William Ruto, jatend piny kod jalupne Rigathi Gachagua onyiso Azimio ni piny owacho mar Kenya Kwanza ni e telo kalure kod pen chik kendo koko mag Azimio ok buoggi. Tunataka kuambia viongozi, tafadhali uchaguzi uliisha. Wakenya waliamua mchana. Mukaenda Supreme Court mukaambiwa hamuna case. Mtulie, mngoje tukutane na nyinyi 2027. My good friends, wale mnafikiri ya kwamba mnaweza kututisha ati na kutufanyia sijui nini, mimi nataka niwaambie tulizeni boli, mambo bado. Na mtajua hamujui. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne olando ni riwruok mar Azimio koyango William Ruto kaka jatend piny kendo nyiso IEBC mondo yaw kuku maduong' mar kano ombulu mag tend piny. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso Azimio ni ng'at makwedo telo ma jatend piny Dr. William Ruto en ng'at maleko nikech odhi tiyo nyaka e yiero mabiro. Wale ambaye wanasema hawamtabui rais, hiyo ni doto. Waote tena na tena na tena. Doto ikiisha watakuta rais wa Kenya ni William Samoei. Hawa majamaa wengine tu wanajaribu pia, unajua sasa kujaribu naye ni hivyo tu. Kuna problem. So watakuja kutulia. So pia wa relax kidogo. Na wawache, unajua wawache nipange hii kazi. Kazi hii walishindwa. Nasikia jatend piny bende onyiero romo mar siasa michano bago kod Azimio e lap ma Jacaranda Grounds ka wacho ni kinde mag siasa ne orumo e yiero maduong' mokalo. Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache ati wanilete ati wanibebe ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. Riwruok mar Azimio chano bago romo mar siasa e lap ma Jacaranda Grounds chieng' Jumapil mar kwedo yiero ma jatend piny William Ruto e gino magiwacho ni IEBC ne orocho duoko mag yiero ma tend piny. Mabiro bang' moko kuom jotich mag IEBC wuok oko kendo yango chochni e duoko mag yiero ma tend piny. Unga haitoki kwa shelf, unga haitoki kwa supermarket. Ni mahindi inapandwa shambani. Saa hizi napanga wakulima milioni 5 nimewasajili. Nimewapatia mbegu na mbolea. Ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Wawache kimbele nipange maneno. Hii hawawezi na hawajui. Jotelogo alose kinde yao ayanga chenro mar gero udi manengo gi oyweyo e kar dak Mashauri Moyo e kar chung' od bura makam Kunji e kaunti ma Nairobi. Jatend piny Dr. William Ruto onyiso riwruok mar Azimio ni onge ng'at mabiro chiko piny owacho mare ka bende osingo mar dhi nyime kod keto e tim chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Chris Owino, Ramogi TV, Mashauri Moyo, Nairobi.